Chunya ogoyo ni Nyasaye erokamano nyadichiel kendo momiya thuolo mondo arom kodi jawinjo mara e Lolwe TV ka. Chunya ogo ni Nyasaye erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mondo warom mondo wawinjre kuom wach Nyasaye ma Nyasaye miya odiochieng' ma kawuono. An mawuoyo kodi an Pastor Leonard Omondi. Leonard Omondi onyuola e piny mar Ugenya kama iluongo ni Masiro Ramunde. Kichopo Ramunde school kanyo Nitie gweng' miluongo ni Agoro no piny kanyo ema onyuola, to Ruoth otimona ng'wono mar warruok, ma emomiyo otiyo koda kawuono kaka tung'o mare mondo achop wach manadi ma Ruoth miya mondo akelni. We wasom kodi Muma ma en wach Nyasaye, we wasom kodi Muma ma en much Nyasaye, we wasom kodi Muma ma en teko Nyasaye, en nyalo kod duong' mar Nyasaye. Muma wacho kama, e Muma mwadhi somo en Luka achiel kare abich nyaka 13. Luka achiel kare abich nyaka 13. Muma wiye wacho kama, malaika nohulo nyuol mar Johana Jabatiso. Muma wacho kama, e ndalo Herode ruoth, ruodh Judea, ne nitie jadolo moro ma nyinge Zakaria mane achiel kuom oganda jodolo miluongo ni oganda Abija. Chiege ne nyinge Elizabeth kendo en bende ne en nyar dhood Harun jadolo. Giduto ne gin joma kare e nyim Nyasaye kendo ne girito chike duto mag Ruoth Nyasaye gi chunygi duto. To ne gionge gi nyathi, nikech Elizabeth ne en dhako ma migumba, kendo giduto koro ne gin joma oti. Chieng' moro kane oganda mar jodolo nie tich, Zakaria noti, ne tiyo tije, tije, tichne mar dolo e nyim Ruoth Nyasaye, ne oyiere gi ombulu kaluwore gi chik mane jodolo tiyogo mondo owang' ubani. Kuom mano nodonjo kama, nodonjo kama ler mar hekalu mar Ruoth, ka ji duto lemo oko e kinde mane owang'e ubani. Eka Zekaria nochung' e bath kendo mar misango korachwich. Kane Zakaria kane Zakaria oneno on, one, Eka malaika mar Ruoth Nyasaye nofwenyore mi ni Zekaria mochung' e bath kendo mar Ruoth ma e bath kendo ma, ma korachwich. Kane Zakaria onene, ne obwok mi odoko maluor. To malaika nowachone niya, Kik ibed maluor Zakaria, Nyasaye osewinjo ywa kwayoni kendo Elizabeth chiegi biro nyuolo nyathi ma wuowi mi inichake ni Johana. Walamo. Nyasaye ma jaadiera, Nyasaye ma jang'wono, Nyasaye ma jakech, aluongi okinyi ma kawuono nikech in e teko, in e nyalo, in e geno marwa. Ka an e Lolwe TV ka mondo awuo kod jogi kuom ng'wono kod kend, kech makende misetimo mondo awuo kodgi, achiwogi e lweti Nyasaye. Kendo aluongi komanda mar lwenyno amalo mondo iyaw chuny ng'ato ka ng'ato mawinja kod okinyi ma kawuono. Ruoth, in kendi eminyalo yawo chunygi, in kendi eminyalo golo kite, in kendi eminyalo golo mirima, in kendi eminyalo gimoro amora manyalo loro chunygi kod odiechieng' ma kawuononi mondo giwinj wach manadi mi orago odiechieng'ni mondo awuoye kodgi Nyasaye mantie. Amalo komanda mondo iyaw chuny ng'ato ka ng'ato man kama nitie mondo wach manadi mi orago ochopnigi mondo nyingi kende ema onwang' duong'. Ago erokamano nikech ang'eyo ni iseyawo chunygi kendo ise amalo mondo imak lwetgi. An abe ise amalo kidwoka piny ti amalo kiting'ri e iya mondo nyingi onwang' duong' e ya piny Yesu ma jawar. Amen. Jawinjo mara ago erokamano maduong' ni Nyasaye momiya thuolo okinyi ma kawuono mondo warom kodi Lolwe TV ka mondo wawuo kuom wach manadi ma Nyasaye ketie chunya mondo wawuoye. Wach mane Nyasaye ora kodo en ni kik ibed maluor. Kik ibed maluor jawinjo mara, kik ibed maluor kuom wach manadi mikale. Muma mwasomo e Muma mar Johana achiel chakre abich wacho wuoyo kuom ji ariyo ma en Zakaria mane en jadolo mar ruoth to kod Elizabeth ma be nonyuol i od dolo. Ne en owuok e dhoot ma ka Harun mane en dhoot mar dolo. Muma lero maber ni ji ariyogi ne gin joma nodak kaka dhako gi dichwo. Kata kamano, Zakaria ne en jadolo to Elizabeth ne en chi jadolo. Kuom kinde mane gidakie kaka, kaka dhako gi dichwo kendo be kaka jodolo, Muma lero maber ni ne gikoso nyithindo, ne gikoso nyathi, kendo kaka ne gikoso nyathi, Muma wuoyo ka lero malong'o ni kinde mane gikose nyathino, Zakaria noendelea kod tiyo tij mare mar dolo. Zakaria ne dhi mbele kod dolo i od ruoth. Zakaria ne dhi mbele kane tiyo tich mare mar dolo. Zakaria ne dhi mbele kane otiyo tich Nyasaye ma onge luoro. Kata kamano Muma wuoyo kawacho ni Zakaria ne onge nyathi. Elizabeth ne onge nyathi kendo ne gidhi okang' malach ka gionge kod nyithindo kuom kinde malach kabisa ma gichopo jogo moti. Ne gichopo ka kinde ma koro ne gin jomoti kata kamano giongo nyithindo. Ne gichopo kinde ma gin joma dongo kabisa to giongo nyithindo. Wach ma somo Muma lero ni kindegi duto te ji ariyogi ne gin joma kare e nyim Nyasaye. Ne gin joma Nyasaye kong'iyo to neno joma kare. Ne gin joma Nyasaye kogo wang'gi kuome to ne gin joma orito kuom Nyasaye kod luor ahinya. Ne gin joma Nyasaye kong'iyo to ne girito Nyasaye. Muma wacho ni ne girito kamano ma gichopo jomoti. Ne giendelea kod ti kod tiyo tich dolo ma gichopo jomoti kata kamano ne gionge kod nyithindo. Mane en wach mane nyalo chando ng'ato nikech adiera ne dhano biro e hekalu ka ka kawo nyithindo to dokgo. Joma ne nie hekalu mane orito chomo kwang'gi kuom Nyasaye ne gilamo ni ji ji biro, joma ongo nyithindo bedogo, joma ongo kod tich yudo, joma ongo kod mwandu yudo, joma olalo geno ne nwang'o geno. Kata kamano gin joma ne miyo ji Nyasaye tiyo kodgi kaka tung' mondo Nyasaye otim ni ji maber, gin to ne gionge kod nyathi. Ne giendelea gi timo mano nyaka nochopo kama gibedo jogo moti, jogo ma koro ochako neno kama koro gima ber minyalo nwang' kuomgi onge, jogo ma koro neno ni kata kodoko ni gisetiyo kamano to adiera ma wach ni Nyasaye to jaadiera, to gisebedo ka giongo nyathi kuom kinde malach. Mano odhi kuom kinde malach ka giongo nyathi. Muma wacho ni ne gitimre kamano nyaka nochopo kama gibedo jomoti ma koro ok ne ginyal neno kama ginyalo nyuol. Abiro mondo awuo kodi jawinjo mara, in mineno kama hali moro isebetie, ma koro ineno kama hali no odhi ahinya. Nitie kama inyalo betie, ngima moro minyalo bedogo, mineno kodhi ahinya. Inyalo bedo kod, inyalo bedo kitimo maber, mak mana ni neno ka gino odhi ahinya, ok ine geno. Ne bed ng'ato ang'ata, Zakaria ne dak orito. Ne bed ng'ato ang'ata mok ochomo wang'e kuom Nyasaye, Zakaria ne dak orito kuom okang' machal nade mane Zakaria orite. Zakaria norito kinde mang'eny. Muma wacho ni norito mobedo nyaka ng'ama oti. Muma wacho ni norito mobedo nyaka ng'ama oti. Kata kamano Muma wacho ni ne en ng'ama kare. Zakaria gi jaode Elizabeth ne gin joma kare. Nonyuolgi od dolo, ne gin jodolo, ne gitiyo e, e, e hekalu mar Nyasaye, to ne ok giol. Kata kamano, ne ok giol, ok ne gitemo manyo kod yore moko, ok ne gitemo yore moko manade ma diginwang' kod nyathi. Wach mane nyalo chando kata ka ne gidolo, ok owach ne gikoso chiemo, ok owach ne gikoso lewni ma girwako, ok owach ne gikoso mwandu mane gidwaro. Wach mane gikoso e ngimagi ne gikoso nyathi. Mano ema Muma owuoye. To adiera ma wach jowetena, ni ka dala onge nyathi, ka ot onge nyathi, ka familia onge nyithindo minyuolo, to ji mang'eny koneno kama koro gigeno gima kiny onge. Nyathi en ng'ama miyo ng'ato geno ni kiny ngimane dhi maber. Nyathi en ng'ama miyo ng'ato geno ni kiny mare nitie kendo nitie ng'wono maduong', nitie loch nikech en kod nyathi. Mowacho ni nyithindo ma ng'ato onyuolo ka tin chal kod asere mage, en kod joma kiny orite. En joma kiny kowuoyo tipenje ni in miwuoyo gani in in wuod in in nyathi ng'ano. Ka nachako awacho ni babana iluongo ni Omondi, nyiso ni Omondi kata kawuono onge to an antie, an Omondi nitie geno nikech Omondi nitie, nyithindo moko nitie, nitie nikech ang'o Omondi nonyuol. Kara ka ng'ato ok onyuol to ng'ano bedo ng'ama kata kotiyo tich Nyasaye, kata kotimo tich mabeyo, kata kotimo ang'o to chal ng'ama onge geno. Mak mana nabiro mondo awuo kodi jawinjo mara, nitie geno kuom ng'ano mochomo wang'e kuom Nyasaye kata kodoko nolewo. Nitie geno. Mano e wach maduong' mabiro mondo awachni. In jal ma koro neno kama oluor. Malaika ka nobiro, to nobiro gi ripot maber ni in Zakaria kik iluor. In Zakaria ok onego iluor. Kata kodoko ni kawuono nitie gik manyalo miyi luor kama intie. Koro ok en Zakaria, en in jawinjo mara. Ema Nyasaye oora mondo anyisi ni koro ok onego iluor. Bed ni wach mane mikale, bed ni lweny mane mikale, bed ni en wach mane kata nyithindi ok dhi maber. To wach ma Zakaria ok notimo, Zakaria nochomo wang'e kuom Nyasaye. Noendelea kod tiyo ne Nyasaye. Noendelea kod chomo wang'e kuom Nyasaye manyalo miye teko, Nyasaye manyalo miye nyalo, Nyasaye manyalo miye geno kendo. Kata kodoko ne nitie Gik moko ne ka dhano oonge kod nyathi, lakini nogeno kuom Nyasaye manyalo miye teko, kuom Nyasaye manyalo miye loch, kuom Nyasaye manyalo miye geno. Mae wach manadi mabirogo ni ka ng'ato chomo wang'e kendo ng'ato tiyo ni Nyasaye e ngimane kinde te, to ng'ano ok bi ol, ng'ano ok bi ywago ang'e, ng'ano ok bi ywago chandruok moneno, ng'ano kata kodoko nolewo, to ng'ano ok bi nwang'o, ok bi bedo kod wich kuot. Muma wuoyo e muma mar Isaya 3:10 ni ng'at makare en jahawi kendo gik moko duto motimo dhi maber nikech oyudo pok kuom gik mabeyo motimo. Zakaria noendelea timo gik mabeyo. Zakaria nochung' kar tiende kotimo gik mabeyo. Zakaria nochung' e od Nyasaye koendelea gi lamo ni ji, koendelea gi gwedho ji, koendelea kod miyo ji geno, koendelea kod pako Nyasaye, koendelea kod tiyo tije mar dolo. Zakaria ok nool. Ma emomiyo abiro mondo awuo kod jawinjo mara kawuono ni Nyasaye moora ka dwaro jogo ma kata kodoko ni gikale matek to ok gibi bedo jogo ma johubagabaga. Kata kodoko ni hali ma gikale ok tek to jogo biro chomo wang'gi kuom Nyasaye. Zakaria nochomo wang'e kuom Nyasaye ma kata ka hali mane okale ne tek. Kata kodoko ni hali mane okale nokoso nyithindo kendo kata ka nodolo kamano ji ne nyalo wuoyo kuome marach kata kodoko ni jatich Nyasaye to ji nyalo wuoyo kuome marach kata ka ne ni hekalu kamano nolamo ni ji ji nwang'o gik mabeyo mak mana ni en to ninene ka ng'ama gima ber man kuome onge nikech ne onge kod nyathi. Muma wacho ni nodhi kamano nyaka obedo jal moti. Elizabeth bende noti mane gichopo e kinde mane giseneno ni gin Elizabeth nonyuol kaka dhako ma migumba. Haleluya. Chunya go Nyasaye erokamano. Godiochieng' ma kawuono mosemiya thuolo mondo abed tung' mare mondo achop wach manade ma Nyasaye dwaro mondo iwinj jawinjo mara. En thuolo makende ma agombo mondo iwinj ka ng'ato rito kuom Nyasaye. Gima ng'ato timo ka ng'ato rito, ng'ano nyaka chung' ka tiende kotiyo tich Nyasaye. Muma mwasomo wacho maler ni kinde duto jogi ne gin joma kare. Nyasaye ka nonenogi to ne gin joma kare. Nyasaye ka nonenogi to ne neno ka gin joma oluoro Nyasaye. Kendo mae ma nomiyo kane gitiyo katiyo ni Nyasaye to luoro Nyasaye mane giluoro gono ne chuno ni geno margi nitie. Nochuno ni kata kodoko nolewo to nitie gima ber ginwang'o. Sa Isaya wacho maler kama na kuotno. Isaya wacho maler ni wach mong'eyo ni kata kodoko ni ng'ama kare chandore manade, kata kodoko ni ng'ama kare ochama chal nade, kata kodoko ni ng'ama kare ochama chal, ng'ano en jahawi. Kara ng'ama kare en ng'ama endelea kod tiyo. Wach mwasomo wacho ni gimomiyo iluonge ni jahawi en ni obiro nwang'o pok kuom gik mabeyo motimo. Ng'ano biro nwang'o pok kuom gino maber motimo koritogo Nyasaye. Kara ng'ato ok rit Nyasaye koling' aling'a. Ng'ama orito Nyasaye en ng'ama biro dhi nyime kod tich maber, en ng'ama biro dhi nyime kod lemo. Ng'ama orito Nyasaye en ng'ama biro dhi nyime kod timo ne jomoko maber. Ka in kod ng'wono mar konyo nyithi kiye, tibiro dhi nyime kikonyo nyithindogo. Ng'ama orito Nyasaye Gima nyiso ni ng'ato orito Nyasaye en tich ma ng'ano tiyo. Ka ng'ato orito Nyasaye to obiro dhi nyime kod tiyo gino mane Nyasaye oketo kuome mondo oti. Zakaria noluong mondo obed jadolo e od Nyasaye. Muma wacho ni ok noweyo timo. Nodhi nyime kata kodoko noongo nyathi. Nodhi nyime mondo oti tich Nyasaye. Kata kodoko ne nitie hali matek mane okale, Zakaria nodhi nyime korito Nyasaye. Zakaria nodhi nyime kotiyo tich Nyasaye. Muma wacho ni chieng' moro kane gitiyo ka giseti kamano, chieng' moro Zakaria ne kaka chik mar dolo noketo noike nonyise ni Zakaria en kinde ma in ema ombul olwar kuomi mondo idhi ichung'nwa iwang'o ubani kendo en kinde ma in ema koro nyaka idhi mbele ke mondo iwang'nwa ubani. Muma wacho ma nochuno mondo Zakaria koro dhi mbele kama ler mar kama ler. Nitie hekalu kama iluongo ni kama ler to nitie kama iluongo ni kama ler mar kama ler. Mani ok en kama idonje adonja. Ma en kama ng'ato ka donje to ng'ato nyaka kaw thuolo ma puodhore. Ng'ato nyaka kaw thuolo ma lam Nyasaye. Ng'ato nyaka kaw thuolo ma los uhusiano e kinde kod Nyasaye. Mani e gima ne Zakaria otimo. Muma nowacho ni ka nogone ombulu kaka chik mar jodolo noketo ni koro ombulu en mar Zakaria, ne en ema odhi mbele. To Zakaria ok nopingo. Zakaria ok nowacho ni to an adhiga mbele nadi ma an aonge gi nyathi? An adhiga mbele nadi to an an ng'ama onego bed ni an mikonya? An adhiga mbele nadi to an an piny? An adhiga mbele nadi? Chunya go Nyasaye erokamano. Momiya thuolo nyadichiel kendo mondo anwang'ra e Lolwe TV ka mondo anyisi ni ng'ato nyalo dhi mbele kata ka en ka en e hali marach. Zakaria ne ni hali matek nikech Zakaria onwang'o thuolo mar dhi wang'o ubani. Wang'o ubani nyiso ni ubani en gima miyo Nyasaye golo harufu maber to harufuno ema Nyasaye kowinjo to Nyasaye lor mondo oduok joge. Nyasaye lor mondo okel dwoko. Nyasaye lor mondo ochung' kod joge. Nyasaye lor mondo otim ne joge ng'wono. Nyasaye lor. Koro nochopo thuolo ma Zakaria ema ne nwang'o ombulu olwarne, ne en Zakaria ema dhi mondo owang' ubani. En Zakaria ema dhi mondo opak Nyasaye. En Zakaria ema dhi mondo otim nend Nyasaye. En Zakaria ema dhi mondo olam oting' oting' nying Nyasaye no malo. En Zakaria kata kodoko ne Zakaria ema ongo nyathi kamano, kata kodoko ne Zakaria en jadolo ma ka ji neno to nigi rem mage. Ok owuonwa kuom jodolo mamoko mak mana ni Zakaria to Muma owacho ni Zakaria ne ongo nyathi. Elizabeth chiege be nosekwanre ka migumba kendo ne gisechopo jomoti. Kata kamano ombulu nolwar ni Zakaria ema dhi mbele mondo oting' nying Nyasaye malo. Jawinjo mara, Nyasaye nyalo yieri kawuono, kendo in e Zakaria ma Nyasaye oyiero kawuono mondo ia malo mondo idhi mbele. Mowacho ni nochopo e kinde mane Zakaria odhi kama ler mar kama ler. Nochuno Zakaria mondo onwang' thuolo mar puodhre mbele Nyasaye. Nochuno Zakaria mondo onwang' thuolo mar pako Nyasaye kendo. Nochuno Zakaria mondo onwang' thuolo mar timo ne Nyasaye maber kendo. Wanyisi jawinjo mara ni Nyasaye oketo thuoloni mondo igoye okang' kendo e ngima mari, kata kodoko ni isega geno isegeno kuome, kata kodoko ni isega tiyo tich Nyasaye, kata kodoko ni isega pako Nyasaye, to en kinde ma Nyasaye dware gimoro ma kendo igoye okang' kendo iwang'ne ubani, owinje harufu moro maber kuomi, owinje suya moro maber man kuomi manyalo miyo nyinge duong', owinje kaka itimo nende e kiwango moro machielo, owinjie ka kendo in kama intieno itimo nende e kiwango moro. Zakaria ombulu nolwarre mana kombulu olwar kuomi kawuono. Nyasaye gombo mondo one mana one ka ia malo, kata kodoko ni ji neni kama iol kamano, ji neni kama koro ok inyal kamano, to Nyasaye gombo ni mondo one kaka inyalo timo nende kendo. Nyasaye gombo mondo one kinyalo pako nyinge kendo. Nyasaye gombo mondo oneni ka kendo ia malo mondo itine e yo makende. Ok odewo. Ok odewo hali mikale jawinjo mara. Ok odewo chandruok mikale. Kata kamano Nyasaye gombo mondo one gima ber ma kendo inyalo timo, minyalo timo mamiyo nyinge duong'. Ang'o minyalo winj kuomi kiwacho ni ng'ane to kata kosechandre to oserito lakini pod onyalo timo gima ber, pod onyalo wang'o ubani mamiyo makelo muya maber ma Nyasaye morgo. Gima dimi Nyasaye lor mondo okel wach ma manadi ma Nyasaye opango ni ngimani. Nyasaye gombo mondo one ka kendo kama ineni kama iolieno, kama ineni kama itiyeno, kama ineno kama gima ber ma dinwang' kuomi onge kata kodoko ni isebudho kuom Nyasaye, iserito galala to pok en joneno ka duoko biro maber, mak mana iserito kuom Nyasaye. Nyasaye gombo ni kuomi kanyo kendo ne nyadichiel kendo ka nitie gimitimo manyalo nyalo miyo nyinge duong', gimitimo ma ji koneno Nyasaye koneno to wacho ni hapana, ma nigo ng'ama nyaka koro aromgo. Nyasaye koneno to nyalo miyo malaika duoko maber mondo okelie ngimani. Nyasaye koneno tich mitiyono to nyalo wacho ni hapana, jalni nyalo, jalni en nyathi Nyasaye, jalni onego bende Nyasaye chung' kode. Zakaria norito gaming'a, ok nool. Ok nowacho ni aselemo ni ji, ji ema dhi maber, an to ok adhi maber. Joma lamo nwang'o nyathino to an to aongego. An amiyo amiya ji to an gima imiya onge. Zakaria ok Muma ok owuoyo kuom gima nadi mane okwayo jal mane otimone maber. Muma ok owuoyo kuom gima nadi mane oyware kod Nyasaye. Ok no complain. No en Noendelea kod tiyo ni Nyasaye, noendelea gi tiyo tije mar dolo, noendelea kod dhi kama ler ma kama ler. Kanyo nene nopuodhore nyadichiel kendo. Owadwa biro mondo anyisi, nyaminwa biro mondo anyisi ni ka ng'ato nyalo nwang'o thuolo ma puodhore mondo odhi kama ler ma kama ler, kar maler ma kama ler yeno ne kinde machon niketo mana ng'ama ne dhi kanyo nitweyo thol mar e tiende mondo kotho kanyo ng'ama ne donj kanyo ne onge. En kama ng'ato ka dhiye to odhi kosepuodhore. En ng'ama ng'ato ka ng'ato dhiye to were e lwet Nyasaye, nikech kane idhi kanyo kijaricho, kane idhi kanyo ka chunyi lit, kane idhi kanyo ka chunyi ywak, kane idhi kanyo kimako ne ng'ato wach, to tho ema niromogo. Agoni Nyasaye erokamano mosemi thuolo mondo idhi e okang' machielo kendo mondo ipuodhri e kendo mbele Nyasaye mondo inyis Nyasaye ni ok iromo kata kodoko ni isefel machal nade, lakini Nyasaye nyalo mi thuolo mondo kendo ipuodhri kendo. Nyasaye dwaro jok madopuodhore. Nyasaye dwaro joma diwach ni Nyasaye anto ok awinjora mak ni in minyalo puodha. Nyasaye dwaro joma diwach kata kodoko ni isechandri machal nade ni in e geno, en kende e geno mari. Nyasaye manyo ng'at moro manyalo gole muya moro ma wendo kendo muya moro harufu moro mamit kendo. Harufu mamit to en ang'o? Harufu mamit no biro ka ng'ato opuodhore. Harufu mamit no biro ka ng'ato pako Nyasaye kendo. Harufu mamit no biro ka ng'ato wacho ni en genone en mana Nyasaye, kata kodoko ni dhano to nyalo neni ka ng'ama orem kamano. Nyasaye ora ka mondo abed tung' mare jawinjo mara ni in in gi kothe kata kodoko nolewo machal nade ibiro nene e ngimani, kata kodoko nolewo machal nade ibiro nene koani malo kendo. Bed abeda kirito. Ng'ama orito nyaka rit katiyo, ng'ama orito nyaka rit kapako Nyasaye, ng'ama rito nyaka rit katimo gik mamoro Nyasaye. Zakaria norito arita. Zakaria norito katimo tije mar dolo. Zakaria norito konyalo kawo okang'ne moro kendo mondo kendo opuodhre e nyim Nyasaye. Zakaria norito kokendo nyalo dhi onyalo wache weche moko mabeyo kuom Nyasaye. Nyasaye gombo mondo owinjie wach maber minyalo wacho kuome, neno maber minyalo golo kuome, harufu mane mawuok kuomi kuom Nyasaye, mane mabiro miyo malaika bi mondo owinj wach. Ok en Nyasaye ok obi nikech iywak, Nyasaye ok obi nikech ikuyo, Nyasaye ok obi nikech chunyi lit. Obiro ka ng'ato loko paro, ng'ato wacho ni anyalo dhi kendo mondo awang'ie ubani, anyalo dhi kendo mondo agolie harufu moro mamiyo nying Nyasaye duong', anyalo dhi kendo kata ka dhano nyalo nena ka gima ber maduong' kuoma onge, wach mang'eyo ni gima ber to pod nitie Nyasaye okano kuoma. Nyasaye dwaro mondo iga hatua mar dhi mbele kendo mondo igolie gima ber. Nyasaye dwaro ni mondo ia e luoro. Ng'ama oluor chunye rach, ng'ama oluor chunye lit, ng'ama oluor nyalo ni kisran mang'eny, mak mana ni malaika kobiro to obiro kod ripot maber. Ma ripot ma malaika obirogo ni wek bedo moluor. Wek bedo moluor jawinjo mara. Wek bedo moluor. Endelea kod tich. Tich ma ng'ato tiyo, tich ma ng'ato tiyo biro kelo ne dwoko, biro miyi pok maber. Tich mitiyo ni kod pok maber mbele. Tiya tiya, Nyasaye gombo none kitiya tiya. Nyasaye gombo none kiendelea kod lame. Nyasaye gombo mondo one kiendelea kod chung' itiendi kiwacho ni wach mang'eyo ni ng'ama kare en jahawi. Tich motiyo biro kelo ne pok maber. Jalno biro dhi maber kata kolewo, kata kodoko kawuono jalno chandore, to jalno biro dhi maber. Jawinjo mara gokinyi ma kawuono, kata kodoko ni wach mikale kuom nyithindi ni wich kuot kawuono, anyisi, abiro mondo anyisi ni biro dhi mbele maber. Kata kodoko ni wach mikale odiochieng' ma kawuono ni kuom ohala mitimo, to chom wang'i kuom Nyasaye. Muma wuoyo maber ni Zakaria norito kuom Nyasaye. Muma wuoyo noongo nyathi to ok nomanyo gi yo moro, noongo nyathi to ok notemo gimoro, noongo nyathi nikech nong'ama kare. Ng'ama kare bodhi maber. Ng'ama kare kata kodoko ni kawuono ni weche moko chande e ngimane, weche moko miye wich kuot, weche moko miye wich kuot. Asebiro, malaika oseora mondo anyisi in jawinjo mara ni nitie ripot maber, nitie geno. Mawacho ni malaika nokelo ripot ne Zakaria nobiro nyuolo nyathi kod chiege motino. Ai! Elizabeth noti. Ng'ama oti wuotho ka ng'iyo piny. Ng'ama oti wuotho ka neno piny, oneno kama odhiye, oneno mana kama obiro dhiye kiny. Mak mana ni Nyasaye ma jalok weche noloko Elizabeth dhako moti. Nyasaye ma jalok weche nochuno mondo Elizabeth mondo onyier. Nochuno mondo Elizabeth onyier nikech ang'o? Nyasaye osebiro mondo olok. Abiro kod wach makende. Nyasaye osebiro mondo olok Nyasaye osebiro mondo olok wach manadi manie ngimani. Nyasaye osebiro mondo olok wach manadi ma, manie ngimani mamiyi wichkuot mamiyi ing'iyo piny. Elizabeth kaka dhako mayach, onge dhako mayach mang'iyoga piny nikech omor, ok en sunga. Dhako mayach ng'iyoga malo, dhako mayach ng'iyoga malo. Elizabeth omako ich, ong'iyo malo komor, ong'iyo malo ka in kod geno. Kata in mikale wach manadi, obed wach mar nyithindo, obed wach mamiyi wichkuot mamiyo ing'iyo piny. Kawuono alando e ngimani ni ibiro ng'iyo malo. Kawuono an katung' mar Nyasaye, Nyasaye oora mondo alandi e ngimani ni ibiro ng'iyo malo. Kata kodoko ni kale wach mane, kiyie kuom wach ma wuoyoni, ibiro ng'iyo malo, ibiro ng'iyo malo kimor, ibiro ng'iyo malo ka in kod geno, ibiro ng'iyo malo. Kata kaka nyi rwakriga, Elizabeth nong'iyo, noloko rwakruok mare. Dhako ma yach ok rwakre kaka ng'at machielo rwakore. Elizabeth noloko rwakruok ma mare nikech ang'o? Nyasaye nokelo mor, Nyasaye nokelo geno, Nyasaye nokelo nomiyo nomiyo ginyiero kendo, Nyasaye nomiyo gibedo kod geno kendo. Kata in jawinjo mara ma weche mikalo osemi wich kuot, in kod gentie geno kiloko kichomo wang'i mimiyo michomo wang'i miring idhi kuom Nyasaye. Nitie geno nikech ng'ama oringo dhi kuom Nyasaye. Ah, Zakaria ok noringo, Zakaria nochomo wang'e tiyo ni Nyasaye. Ka ng'ato tiyo ni Nyasaye, kata kodoko ne en gi wichkuot kawuono, ng'ano dhi bedo kod geno, ng'ano dhi bedo kod loch, ng'ano dhi bedo kod, kod ratiro mare nikech otiyo ni Nyasaye. Ng'ama otiyo ni Nyasaye ok bi dong' kod wichkuot nikech tich motiyo. Abiro mondo awuo kod jawinjo mara ni chom wang'i, endelea tiyo ni Nyasaye, endelea lamo Nyasaye, endelea dhi chokruoge, endelea pako Nyasaye. Kata kodoko ni kawuononi in ko hali matek, Nyasaye osebiro mondo oketi hali moro ma biro miyo nyinge duong'. Adwa mondo alam kodi jawinjo mara, adwa mondo alam kodi osiepna, adwa mondo alam kodi mama ma wich kuot in go, adwa mondo alam kodi in ng'ama neno kama ojwang', in ng'ama neno kama koro ok inyal, ng'ama ng'a, kik ibed mobiro, abiro mondo anyisi ni kik ibed maluor, in ng'ama luor osemako, abiro mondo anyisi ni kik ibed maluor, adwa mondo alam kodi mondo kik ibed maluor, mondo ichom wang'i kuom Nyasaye, choma choma wang'i kimedo geno Yesu Kristo, en kende ema en jaadiera. Ka ng'ato ochomo wang'e kuome, to ng'ano ok nobed gi wichkuot. En kende ema en jaadiera. Ka ng'ato orite, ng'ano ok nobed kod wichkuot. En kende ema jaadiera. Abiro mondo alam kodi. Ruoth oora ka mondo abed tung' mare, mondo alam kodi jawinjo mara, mondo kik ibed gi wichkuot, nikech Yesu mwageno kuome ok anomi ng'ato wichkuot. Ka Elizabeth kod Zakaria ne dak nwang'o wichkuot kane gin joma oti, in pod itin ok inyal nwang'o wichkuot. Ok ichopo higni mane Zakaria gintie, ok ichopo higni mane Elizabeth gintie, to ne gimako ich kendo. Nyasaye notimo hono. Osiep mane koro ok ginyal kata bedo joma diriwre karachiel, ne giriwre karachiel. Nyasaye ma jakel teko, Nyasaye ma jakel ng'wono, Nyasaye ma jakel kech oseora kaka wuono mondo awuo kodi jawinjona ni en Nyasaye ma jatim maber. Choma choma wang'i kuome, maka maka TV mari, gaga chonge piny, uma uma wiyi kama intie mondo walam kodi Nyasaye ma jahono, Nyasaye ma jahono. Hono nobiro ka ng'ato pake, hono nobiro ka ng'ato rite kendo, hono nobiro ojatimo hono ka ng'ato timo gima gima wendo. Timie gima nye pok itimo nyoro, pake Nyasaye nyadichiel kendo, tinie Nyasaye nyadichiel kendo, choma choma Nyasaye nyadichiel kendo, en Nyasaye ma jahono. Kane Zakaria otiyone, kane Zakaria odhi oreya machielo, noromo gi Nyasaye. Nyasaye noora ni ng'ato ang'ata motiyone ok nonwang' wichkuot, ng'ato ang'ata mobedo jakore ok nonwang' wichkuot. Oseora kawuono ni ng'ama ogeno kuome pok noneno monwang'o wichkuot. Tije ma gitiyo mabeyogo biro kelone loch. We walam e nying Yesu. Nyasaye in jaadiera. Yesu in jang'wono. Jawinjo mara omako TV nikech in ok nikech an. Jawinjo mara ogo chonga piny nikech in ok nikech an. Jawinjo mara Nyasaye oumo wiya piny ni in Yesu komanda. Nyasaye ma ok nyal miyo joge wichkuot. Kane dak imiye Zakaria kod Elizabeth wichkuot, kata ng'ama ogo chonga pinyno ok bi ai chonge gi wichkuot. Nyasaye amalo mondo igonyne wichkuot momake. Obed wach mar bura mantie moneno kaloye, obed ohande mosedhi e lowo, obed familia wach nyithindo chande. Nyasaye in mijagol wichkuot, gol ne ng'ama ogeno kuomi, gol ne ng'ama oa malo mondo ochom wang'e kuomi. Nyasaye golgi wichkuot kawuono mondo nyingi onwang' duong'. Ang'e ni isetimo mano. erokamano. Ng'ato wuok e chonge ka goni erokamano. Jalno wuok e chonge ka miyo nyingi duong'. Jalno wuok e chonge ka ne tiwinjo neno makende. Nyasaye wago erokamano nikech isechango ng'ama tuo ok bi bedo gi wichkuot. Jalno matuono Nyasaye in e jachang. Isechange kata kodoko ni chunye ne ol. Iseora mondo anyisi gin ng'ama ogeno kuomi ok bi bet kod wichkuot. Ng'ano kik luor ma kata otuo. Ng'ano kik luor ma kata dok piny. Ng'ano kik luor ma kata ji nyiere. Ng'ano kik luor endelea. Nyasaye chung' kode mondo nyingi onwang' duong' nikech ijang'wono. Erokamano nikech isetimo gima nyien e ngimagi e piny Ngeso ma jawar. Mane wuoyo kodu An Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church, wanwang'ore Dandora Phase 4. Nyasaye otimonwa ng'wono, Nyasaye osechung' kodwa, Nyasaye oketowa kanyo. Nyasaye osechung' kod kanisa mar God of Eternity Church no. Chunya go Nyasaye erokamano ahinya. Arwakoru e chokruok mang'ongo ma wan go Desemba chakre tarik 16 nyaka tarik 19. Nyasaye ogwedhwa ahinya jowinjo maga kubiro. Ka in kod kwayo moro amora midwa mondo walamie kod Nyasaye, arwaki gona sim e namba mar 0722 11 57 14, 0722 11 57 14 kata 0733 73 60 40, 0733 73 60 40. An jatich Nyasaye ma Nyasaye oluongo kendo wach manadi ma in go midwaro mondo waromie, gona sim mondo walam kodi Nyasaye. Nyasaye mondo otimnu maber, Nyasaye mondo ogwedhu. Shalom, shalom, shalom.